Gikone tudo mamilimani weyo thuolo jopuonjre abiriyo ma osebed kata kogene itudogi kod tho mano mar nyawadgi Lorna Kadhambi Karani. Mano okwany ringre e kar dak. Mano okwany ringre e kar dak mano ma Harmony Plaza mayudore Ngara mano bang' lwar kowuok e odorofa. Apisi mano mar jomin buche ODPP onyiso doho ni nonro osetieki kendo koro gidhi chako kao pach jopiny ewi tho mano mar japuonjre no mano lwar kowuok e odorofa. Bang' obila dinonegi kuom thuolo mar juma achiel kitudogi kod nek mano mar Lorna Kadhambi Karani, japuonjre ma jahiga 23 mano e mbalariany ma Daystar. Jopuonjre go maromo 7 koro nyalo yudo fungruok bang' tipo mar wang' dede yango ni mosenindo Lorna nowito ngimane kotemo chikore kowuok e varanda mong'ere kaka balcony mar achiel kuom orofa nyaka machielo e otieno mar tarik 23 dwe mar 11 mane owito ngimane. Bang' obila dinonegi kuom thuolo mar juma achiel kitudo gi nek mar Lorna Kadhambi Karani, japuonjre ma jahigni 23 e mbalariany ma Daystar, jopuonjre 7 go koro nyalo yudo fuong'ruok bang' tipo mag wang' dede yango ni mosenindo Lorna nowito ngimane kotemo chikore kowuok e varanda mong'ere kaka balcony achiel mar orofa nyaka e machielo otieno mar tarik 23 dwe mar 11 mane owite ngimane. Apisi mar jamin buche nonyiso doho ni gisetieko timo nonro kendo koro gidhi nono pach jopiny ewi tho magalagala no. We appreciate the court granted us for 7 days for the investigation to be carried out. Your Honor, I would like to inform this honorable court that we finalized our investigation and the same file was forwarded to the ODPP for the perusal and advice. Achiji 7 go magin Dennis Kariuki Gitonga, Lois Osiro, Lucy Mora, Ali Kabwana Kamaku, Precious Kendi Mutembei, Austin Ochieng kod Wendy Kerubo nodine kod obila bang' nyawadgi ma Lorna wito ngimane e kinde mane gintiere nyasi moro gotieno. Kalure kod oboke mar kuong'ruok kata affidavit mar obila mar okwach kich Corporal Johannes Nyangige, Lorna ne nitiere kod jowetene e otieno mar thone kendo ne gichope kar dak ma Harmony Plaza mayudre Ngara ka gimer. Jodak ma alworano noyango ni ne giwinjo koko kod wende kawuok e orofa mar 12. Bang'e to ne giwinjo uwi e kinde mane jopuonjre 4 owuok motelo ne duok gi mapiyo. Gikone to jarit mar kar dagno noyudo ringre Lorna e lo. Jotim nonro noyudo mwandu michich ni mag Lorna e kar dagno. This morning and some few minutes ago, I still making a follow-up on their decision whereby they told me I wait to the noon I'll receive the letter from their office which will guide us for the next action, Your Honor. E nyim jang'ad bura Dolphina Alego, moko kuom jopuonjrego noyie ni kuong' osedonje dendgi kendo rocho ngimagi ka moko kuom gito nodagi. Gikone to jang'ad burano noweyo gi thuolo bang' jonyuolgi nyiso ich wang' ne nyithindgi modonjore e kuong' mamero ji e mbalariany kendo kelo lang' maduong' ne anyuola mar achiel kuomgi. Jopuonjrego koro biro chopo e doho kaka joneno e buch tho mar Lorna Kadhambi Karani. Steve Biko, Ramogi TV.